Paro ni counties maromo 20 gi wi kech medo chiemo e odiechieng' ma kawuono. Piny ngima ne yango odiechieng' kedo kod kech kata ngaji e pacho ka, kama moko kuom jolony e weche mag pur koni tiyo kod kodhi mano momedie nyinyo kata GMO nyalo kelo fuong'ruok e nok mar chiemo mokwako thoth gwenge ma pacho ka. Ma biro e kinde ma piny ngima ne hingo odiechieng' kedo kod kech kendo jiwo medruok mar chiemo, kaka Judith Omondi leronwa. Piny Kenya osebedo kod kech e thoth gwenge kuom thuolo mohewo dweche 3 mokalo. Penjo osewuok e wi ka bende ting'o oko kum mar kodhi momedie nyinyo kata GMO nyalo kelo fuong'ruok e nok mar chiemo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono ma piny ngima dhialoe chiemo makare ne oganda, jopur bende oriwore mar golo pachgi. Methods mang'eny ma ji tiyo godo e community ma be wan be kawuono wagoye wang'wa waneno ka gitiyo gi compost manure e loso chiemo ma wachamo, to aneno ni en chiemo maber moingo GMO manyalo bedo ni nyalo grow piyo to kelonwa tuoche ma wakia kamoae. En gima jok moko wacho nober, researchers moko wacho norach, koro wachung' kanye kaka wan jopiny? Koro gima nyalo encourage en ni jok matiyo gi compost, wati gi organic manure, nikech waseneno gi wang'wa gima onyalo timo e puothewa gi chiemo mokelo. Paroni opogore gi pach jalony e weche pur, Chris Ojiewo, ma en jalony e weche mag pur, koni nitie kute mamako cham e puodho ma GMO ema nyalo thiedho. E kungu moro ma bende osechamo oduma ma kizungu dende ni fall armyworm. En kungu moro mopogore gi kungu ma green machon cha. Kungu ma green machon cha ne dende poth poth, to ma chalo yuo. To kodonjo oduma to dig mogol moketh kabisa. Mago weche ariyo kuom oduma. Wach machielo kuom oduma, ing'e kayongo. Kayongo no osebedo kochandowa achanda, to gima solution onge. The only solution ma wan go en timo genetic modification. To ka ok watimo genetic modification mawacho ni, to fall armyworm nyalo biro maywer piny te. Kungu nyalo biro maywer piny ma koro waonge gimoro amora. Jopur koni chiemo osedok piny kaluwore ni koth onge, ka bende thothgi onge rieko e wi gigo ma ginyalo tiyogo e kinde ma koth onge mondo pod gika cham makare. Sani ok wanyal ng'eyo ni koth biro chweyo seche machalo nade, nikech thoth jopurwa o rely e weche mek koth. Ka sirikal be nyalo konyowa e timo yore mek irrigation mondo kik wategemea koth. Jopur mang'eny tiyo ka ok ging'eyo yore makare mag pur kendo gigo monego gitigo e yo makare mondo pur ochop e kiwango midwaro. Mano osemiyo wadok chien, kendo wakwayo ni sirikal komakore gi migepe mopogore opogore omed puonjo jogo manyalo konyo jok ma iluongo ni extension service officers e ground. Jalony koni pidho cham achiel e puodho higa ka higa bende nyalo kelo midhiero ne japur. Kibed japur ma ndalo duto e puodho achiel, in nyaka ipur mana oduma. Mae puotha en puoth oduma, to higa luoro gi higa machielo gi higa machielo en mana puoth oduma. Seche miketo oduma e puodho achiel ni anuoya anuoya anuoya, imedo tuo oduma no medo bedo mang'eny ma chieng' machielo koro ko ojok no lwar kuomi to ywero odumbi te. Bed ng'at manyalo bedo ni opidho oduma to niye gi alternative moro mar oganda kata rabuon kata gik mamoko ma koro inyalo timo go rotation kata intercropping, matiende ni mix gi. Bed japur ma bende nyalo paro kuom kata animal production. Tarik 16 mar dwe mar 10 higa ka higa itiyogo mar paro ne oganda e piny mangima ber mar chamo chiemo makare kendo kedo kod kech gi oro. Judith Omondi, Ramogi TV.